Tig resources maluo kata mana mar rieko mondo wa develop go Kenya. E chenro mag limbe jatend piny geto bedo kod jopur to kod jo alama Nyanza kalalruok makamano nyalo kelo fungruok ne sekta mar pur. Mbuta gi ngege watiyogo for a lot of export miyo Kenya revenue. Nam lolwe be watiyogo e transport. Mwa connect go wadhi go Port Bell, wadhi Mwanza, wadhi Kur. Kendo wanyalo tiyo kode maber moloyo. Mawabed go hala madongo. Omiyo ker nyaka oneno ni mondo ti kodwa. Gowi mane sukari ni kambi ma sukari ntiere godo billion 7.2 billion shillings. Nyewa sekale bunge through initiative mar serikal lobo yombe beno sekale mondo Kenya ogo loko gopego. Sani koro jopur masoni bro yodo karibu million 900 bro cholgi jotich manche poko chol about 1.1 billion ibro chol kasto koro kambi dong maonge gowi makoro kata kantiere investor ma bro donje kata ka koro ngumada timo investment in the, whatever en gi a clean balance sheet. Kata kamano limbe no bende neno kagima en mar medo mbi mar William Ruto e gwenge mag Nyanza. Urban development biro kata dongruok okwago chongwa piny nyaka wabed mna jok ma orito no development ni ikeleyo makare okwadhi go chongwa piny nikech samo go chongwa piny nyiso ni wadhi kwecho. One waketo UDA mondo dongi mondo wabed kod an alternative party mano party ne omiyo ko biro motiyo maber to chieng' moro ka ji go kura mitok jo piny no here no gone kura. Gilombo ganda mondo nyakwe e kinde limbe no e kendo nyisa chiel mar oganda. Wan waya uru rangach kopo ni gik mane twenyo got koro nyalo ridore e nam odonja nyaka e nam wan kik warengo lale e nam wawuogi mondo wa receive gik manonego dhi e wi got. Walter Nyambaga, Ramogi.